nyithind jomoko. Koro mondo kwe motemo gine lando kawuono. Siemo mar kwe no bende maneno ka jotelo mopogore opogore bende nochiwo. Hugai mano mar obila Douglas Kanja noloso odiochieng' manyoro chieng' ka bende nochiwo siem ne jong'anyo ewi donje moko kuom kuonde mokum kaka kar jot mar jatend piny. Neno kaka odiochieng' ma kawuono kar jot mar jatend piny neno reza waya moket kanyo onge kadho. Idano gimotimore reza waya kaka oket ka jot ma ten jopiny ing'eni state house kanyo gin kama protected nitie state house wan kod parliament kod joma loso chike court kar jotend lweny ma jotend lweny headquarter gi ma kuonde miluongo ni protected areas to history wacho ni ing'eni chon state house ne nitie mana gi flowers manochiel go korot nyaka higa mar 2002 kane Raila jakom nowacho kane nitie ineno ka koro nitie jakom kod Kibaki ineno diere mane timo yiero mar higa 2002 no jakom nowacho ni kopo ni nak oloyo to ker ma seche ma diere go migosi Moi ok oyie loch to jo Kenya dhi state house mane omiyo no ket fence masanu neno kan tiga state house ma moluoro state house mar chumbe no koro sendo sani kane Ruto ker marwa Ruto winjo ni ji nyalo dhi state house temo miyo sani koro keta ilongo ni waya reza waya bith marach wanyonya luonge ni singenge koso koro luonge bana ni singenge kato bith en singenge koro ket singenge kanyo koro en luoro ni samoro ji nyalo muoma dier machop kono to kata bako pogre gi state house mosainya kum ngadi chieng ineno kata mana kama gintiere Holy Family Basilica bende ngeni chiegni kod od bura maduong' ma pacho ka dano kaka kanyo bende ket reza waya machielo manyiso ni onge muomo ka ngato dhi loka machielo koro pani kaka ne gocho ni protected areas kaka se wacho ni one gi protected area parliament is also one of them koro ne gineno ka last time ne giparo ni ji ok nyal chopo to ne gifwenyo ni kare jo moko koketo chunygi gimoro to gitime momiyo parliament kanyo aneno koketa sengenge no kata kana kadho gine ka DOD kata to onge sengenge but ne police oluore mondo kik ji kadhi kendo yo madhi state house bingen mana ni bathe kanyo bende ogeng koro en apana rita kwe ma sirikal temo keto ni mondo kan joket jomoko igi wang kaka gimedo ng'anyo kaka igi nyalo medo wang ma giwach ni katho kech neno ka nyithindo moko wacho ni ginyalo kata yie lalo ngimagi nikech gidak yo mok morgi gin giwacho ni gin gi miserable life ineno ka moko oseketo ndiko obituary moko bende osechako chulo pesa mos ne joma ochuari ni ka githo to mondo timnegi koro nitie joma nyalo bedo gi chir mar dhi kuondego koro ema pani security forces nowacho ni ber kiketo gi at bay mondo arita kwe obedie makare. To kata mana kamano hang'eni pichni ma kamago nyakoro mga jong'o biro bedo kwa kilo ni kinde ka kinde gitemo mar tero maua chal ka gimna gitero maua e nyim od bura maduong' ma pacho ka kata kamano nyalo ma kamano ok onyalore kineno kanyo ka arita bende osekuo kuonde mopogore opogore gecho bila bende neno kanyo nyakoro mga jwang' mano e nyim od bura maduong' ma pacho ka neno kaka arita bende onyamo tegno nikech od bura en achiel kuom kuonde ma bende oganda mana ng'anyo duche ma kawuono na dhi tero iwacho ni maua kanyo bang'e nande beni koro gidhi kuonde mopogore opogore ma bende biro bedo kwa nyiso nyikwara mga jwang' kwa dhi gi chenro makama kata okinyi ma kawuono kanwa monde tich okinyi mar saa 10 okinyi obila nosekuo kuonde mopogore opogore kata oganda mana dhi tich noyudo pek mano mar dhi tich nikech nitiere apeyni mopogore opogore ma bende nolor naneno kata matatu no koyiena gi mondo gidhi beyond some gina the keluoyo maya Arguens Kodheka kata Ngong Road ni chope roundabout mar City Mochari kanyo ni gengo ji kibiro roundabout mar Silver Spring Kabe aneno ka polisi ne gengo ji mondo kik ji donje town koro mano bingeni interfere ke samoro ng'ato eno do mana dhi town mondo dhi otim tijene pile pile tudo ka igengo gi mondo kik gidhi to king'iyo koni naneno ka jatend migawo mar muchung'ne arita kwe migosi Murkomen no wacho ni mondo joma nyalo dhi tich odhi adhiya ji te owinjo bende dhi tich dhi mbele gi tich ka gidhi ng'anyo to ka kende yudo kichak igengo ne ji bedo marach kecha ng'ato samoro do mana dhi mbele gi tije ne mondo nyithinde ka ochopo odhiambo to yud gima cham kondo igengo ne gi mondo ke gidhi to mano bende rocho ratiro mar jogo mane ok dwa dhi e demonstration kora pani iber kiweyo mondo joma dwa dhi mbele gi tije gi oyaya business odhi mbele moloyo bedo ni
sirikal kende machak geng'onegi to komachielo to giwacho ni oyiene ji mondo tim tijegi. Kamano. To kara ng'anyo makama e kinde mabende wacho ni en higa achiel nyaka rom gajwa ng'anyo ng'eni nochako chieng' tarik 18 mano mar dwe mar auchiel mana kane sinyisi motelo chieng' tarik 25 ma bende nomonjo od bura maduong' ma pacho ka. Wacho ni ng'anyo ma bende noketo historia e pacho ka nikech e pacho ka monjo od bura manoneno gik manotimore kanyo kata kamano wang'e ni nitiere moko kuom rawere ma bende nonegi nyaka rom gajwa ma bende nowito ngimagi nyaka sani ang'e ni seyo mopogore opogore ma bende nitiere moko kuom jotelo ma bende osebedo ka bio seyo ne piny owacho moko bende osebedo ka bio seyo ne obila kuom tiyo kod oteku mathoth to nyaka sani waneno ko obila pod dhi mana nyime gi tiyo kod oteku mathoth geno marwa ni gima notimore chieng' tich ariyo mar juma mokalo ok wabineno odiochieng' ma kawuono rawera ma nyaka sani luongo ni Kariuki pod nitiere od thieth mano ma Kenyatta. Ing'eni nitie iluongo ni police tinde niluongo ni police service but chon iluongo ni police force ma gitiyogo no pod dagi wegi nyaka sani ma jopiny konenore gi police to chalo guok gi rombo nitie kaka ji ok oherore. Ilo ka seche mano nega Albert Ojwang ka police Nairobi ka nyaka ne wach no timre naneno ka jatenda e po wacho ni ji mosetho kende station obila gin malawo mana ji 20 across the country. Koro manyisi ni bedo matek apano winjo bed ni wabedo gi training mag officers magwa ni gin tijgi winjo bed ni gi maintain law and order to maintaining law and order no ok ochuno ni nyaka jomoko lal ngimagi. Ntie sani kaka awachni kaka gender based violence kidhi police station tibiro yudo ka ntie gender desk. Mano ba pano winjo bedi mar ratiro mar dhano to apani LSK ka tiyo koda branches gi aboro mane Kenya ka wan gi branches aboro mag law society ojo beni wa organize kod judiciary mondo wambe wabed gi human rights desk. Kasto ntie bende jogo matiyo ma ok mar piny owacho kata NGOs matimo training ne obila police mondo gibed gi changing from force no osetamore for a long time. Gima poni police officer ni tiyo gi rungu gi hinyo ji ni mane ka gikelo oda to winjo bed ni i-train gi e yo mar human rights mondo ging'e ni ji nigi ratiro. Katiba marwa mar 2010 ni nomiyo ji ratiro kisomo pende mar 37 oyiene ji mondo dhi ong'any to ging'anyo e yo mar kwe ma ng'ato keth gir wadgi. Koro mane mo ber kitimo training kata skunde mag polise go dweche 3 ok oromo ne gitimo kiganjo kata kumoro ma gidhie owinjo bed ni mede matin kimed puonjgi ni gidhi rito ji ok gidhi rito le. Jo polise joma rito le nitie koro gin girito ji to ngima dhano en ok en gima winjo kawo e yo mayot ahinya. Bende kopogore gi